Machiegni nyakwara moge jwangi chenro makawuono mar ohala gi mwandu en tich ang'wen ka tich ang'wen to gini sa kochopo sa 1:45 kaka sani en chenro mar ohala gi mwandu. Ma omiyo kawuono nyakwara moge jwangwa biro ni ka kelo ni weli mopogore opogore to ahinya kawuono ka wamenya matimore kaunti ma Homa Bay. Kawuono wadhi bedo ka kod nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch. Wachako chenro mar ohala gi mwandu wadamenyo ohala moro ma otenore kod ting'o mwandu ka golo e dho wath mambita kendo chopo nyaka chula mfangano. Bende ing'e ni ohala machalo kamae nitiere kod stages mopogore opogore kata kama nyalo bedo ni lore. Mano bende timore e safar ni mano mar pi. Nitiere beach kata dho wedhe mopogore opogore mantiere alwora mano ka ichomo chula ma mfangano. Kae warado kod George Otieno. George Otieno timo ohala mano mag ting'o dhano kaka abiria kachiel koda ka ting'o mwandu ma igolo e dho wath mambita kachopo chula mfangano. Kae nyakwara moge jwang' kawo seche mopogore opogore. Tijni nochako e yo machal nade higni 15 mokalo nochako ohala ni. Kawuono entiere kae kod joma thoth ma gisebedo ka gitimo godo tich mano mar ting'o ganda kod mwandu e bot ka igolo mbita nyaka mfangano. Seche ma ohala nyakwara moge jwang' nyalo bedo ka tek gitimo nade ka gintiere e nam. Ohala ni itime nang'o? Mor mane moyudo kar kae kaka jal mosebedo katayo chenro gi duto kuom thuolo mar higni 15. Wawinjane sigand George Otieno mar ohala mar golo dhano kod mwandu kawuok e dho wath mano mambita nyaka chula mfangano. Nyinga en George Otieno mfangano e kamoni Nyakweri kanye kama dake kanye kama ntiere. Koro kato en mbita kama watiye wabiro kwa mfangano gi yiedhi kwa kelo wating'o johala wating'o jowuoth mabende safiri kadhi maboyo maboyo. Koro waringe kiwango mopogore opogore. Ala matimo en ohala mar ting'o abiria ting'o misike kaka koro mineno kar kanigi mago wating'o kwa duoko kocha itede wating'o gokinyi kwa kelo mabende dhi kama. Korka ohala ni asetime koro madhi bang' higni 15 karinge nam ka. Koro en gima asetimo kuom muda moromo. Ohala machalo kama asa kaka koro an ng'ama tiye yie ng'ama dwa bedo ni dwa loso yie moro koro biro chwere nyaka ibed gi pesa moromo manyalo mi ibed gi yieno. Bar kiselose nyaka iyud jok ma be nyalo konyi machalo kaka crooks kaka an achiel kuomgi matiye yieno manyalo konyo yieno tich maber mondo mi tij ohala no onenre kata mondo mi wuono yutie jok mabetiyo ka mondo yude gimoro. Tijni changamoto mayudo to ng'eny. Seche moko warado gi yembe moko mathoth ma sana kaka inam ka to warado gi yamo ma samoro tamo kata gi ringo. Koro yamo nigi mapek ahinya. Koro kata bed no pek ma to ok tam wadhi nikech wan nyaka gi gik mwarwako ma imiyo kata kaka jowuoth gin kaka life jackets ma girwako ma kata ka wan e nam kata kopo ni shida moro nyalo yudo wa nam kanyo to wanyalo kaka wanyalo okowa. Gima nodhira ema naneno ka be jowadwa moko ne time ande kaka yo mane gitimo go nomara keche en achiel kuom gima konyo gi yor yuto margi kaka gichiemo gi anyuola mag-gi. Jomoko be mane be kama be giyude yo ma gipuonjo go nyithindo kaka ni bende manye kara mabe ayude pesa ma puonjo go nyithindo e yor school fees. Koro nayudo ka en gima ber. Mar ariyo en gima itimo to kuseturu gi wuon tich maber koro onge chapni mar koko mang'eny kech wuon tich be ong'eyo pes momiyo maru mar tich en bende ong'e kaka oringo kodu. Thuolo mwakawo sa gokinyi wawuok mopogore opogore. Nitie joma chiewo gimoro sa 7 otieno gin giringo otieno te nyaka gimoro sa 12 okinyi gichopo ka. Nitie joma wuok sa 1 tie ma kawuok kocha ma gimoro by sa 2-3 gin ka. Nitie moko be mawuok kocha sa 3 by sa 4 gimbe gichopo kar kani. Koro ji wuok e time mopogore opogore. Koro time mopogore ema oketi mondo mi kik ji tuomre kech ka ji ringo machal dichiel to samoro jok nyalo yudo gimoro. Koro miyo kete time ka time ng'ato ringo bende mat gi thuolo ng'ato bedo kokawo ng'ato bende time gi thuolo. Koro miyo ji ringo ma koro jok tuomre koro ng'ato nyalo yudo gimoro. Ng'eny ji opoe kihera mar ji. Tie joma ohero yie, tie joma ohero feri, tie joma ohero gimoro ni water bus. Koro jomoko ohero gik ma wala sana jo ohala to ohero yiedhi kabisa kech yie oting'o gigi safe maonge tungni lal moro be ka giyude modang wach ni gigi moko lal.
emomiyo gero tu ka yie be miyo ng'ato ka ng'ato yudo gire space modware puso modware dhowat ka ma yie gowe nitie moko ma piro gowe kata goto baso gowe lakini jeto dhiye koro miyo johala doto thorne githoro tiyo gi yedhe ahinya kaka ina maseno kama oting'o mang'eny no machalo kaka makaya ring'o ng'ato samoro nyalo yie ng'ato achiel kaluwore gi capacity mar gik ma en go ka ok nyal riwe gi ji abiria machielo to nitie moko bebe kaka machielo makonde ni emoting'o matin ma imedo ga abiria mabe dhi go koro ng'ini mar hiring en opogore en uwinjuru gi wuon tich to uwinjo ne pesa ma fulani matimo ang'o momiyi alafu ikowo ne gige no koro mari en opogore ko nitie be biches kaka ji go kaka chudi mari be opogore ojo kuma tiyo ma konyo tiyo tijni ka giketo gik moge gikonyo nikech gimiyo wa tich mayot koro wan kaka samoro jok mobiro samoro ibiro kiol ahinya koro gimbe wabiro ka mondo wakonyre kod gi ngima giwede matin gidongo gimbe ka konyogi wambe watiemogo wambe wadhi mwadhi godo mane momiyo tijwa kodgi otudre kinde ma kata fero bedo malo ema ni ko en gima beto waseng'iyo godo kata bedo malo kata bedo piny watu pod waendelea gi tijwa kwere mani waneno kaka watimo ohala no samo dhi malo timbe tiere mana ka imbe isudu malo mondo imbe kiki ya nono samo rogo piny imbe kori tiyo gi wateja magi mondo gimbe kiki timango kigi hinyri ahinya koro wa balance gi kone gi kone en ni kora gi bemiu nyaka wabed go machiegni kech nitie gik moko be nyaka dwar kuomgi ko nitie gimbe gimo wagolo mabe gidong godo mabe nyalo ran beach kaka odego ringi nitie gik moko wanyalo remo ma gibe ginyalo miyo support godo tije wani samoro wadhi kata nam injini wakwamo wanyalo bedo gi sim to gigolnwa beach patrol to kelonwa injini to waendelea go gi tich giwuotho nyaka ng'wechop kuma dhiye alafu kendo ko katimongo waduoko negi kendo gik mosetimne to ng'eny nitie mosetimre ma otimo machiegni ma yie moro manodong' machiegni no osiko gi gik mwandu te mathoth but ji to noresi according to jok mane wan go machiegni kodgi koro yie to nolal gi mwandu mathoth ahinya ma en be pod en ite chunywa kaka jok matiyo manowito achiel kuom gigi mag tich en gima be lit ne wuon yie gire mano olalo gire mar konyruok but the best thing ni jok mane nitie yie gi obeto mabe manitie gi kito ngimagi ne otimang'o noresre koro mano e ber mabe koro nwaneno chieng'no but en gima wicho ok nyal wilgo nyaka dakika ni kech gima pod oparo nyaka sani tijni odwaro horuok ok odwaro ng'ama wiye ni mala ahinya odwaro ng'ama dembore odwaro ng'ama be nigi luor koro yangiso joma timo koponi gombo dwaro chako tijni nyaka bed ng'ama mokwongo nyaka chiw luor mokwongo ne jok medwa tiyogo nyaka chiw luor ne wuon tich mari bende nyaka chiw luor ne jok mabe utiyogo e iye mane kinyalo tiye maber motimo ang'o mogowni maber to ka kamano to samoro inyalo chake to kodhini maber koro gima duong' ni luorno e gima important en maka in kode tibiro tiye successful be momiyo asetiyo kode nyaka ng'ama kod antiere ni luorno kama antiere ne wantiere dho mbita ka mwatime tijo mar ohala mar golo mwandu kwatere chula mar mfwangano kendo en base marwa wachne wakora chal gima oko wakarka kora temo ngiso johala mathoth ni kidwaro tero mon mfwangano biya e dho beach kama yedhi nitiere ni ibo biro ka nitiere jo kanyo osiepe mabeyo mabiro konyi gibiro ngisi yo monego tim gibiro tero ni gike nigo ka midwaro gi kaka idwaro kendo gibiro ting'yo maber gibiro wuoyo kodi mowinjore mondo mi in be chieng' moro kata kiwuo kata kidhi ka wachiri kona nadhi kama kama ta yore joma kama gitrita yo maber namba na en 0705 973684 anwoni kendo 0705 973684 kego namba no tibiro yuda e dho mbita paya kama yedhi madhi mfwangano to mbita tiye kanye kama besi erokamano ahinya asante wayudo thuolo mar bet piny kod jalony mawuok e kambino mar okumba mar CIC Insurance Group kendo kawuono wawinjo wach kawuok kuome. Nyinga en Steven Orwa,
Sani an Kisumu kaka branch manager ma Kisumu office, kendo adwoko erokamano ne ji duto mosemiwa support e wuodhni ka wauso insurance. CIC insurance nochakre chon higa mar 1968 kendo sebedo kogrow. Sani wantie nyaka pinje maoko, wantie Malawi, wantie Southern Sudan, wantie Uganda, to Kenya ka wantie gi branches mang'eny. Wibro yudo ni each and every county wantie gi branch. Ma Western ka wantie gi Kisumu, Kisii, Bungoma, Kakamega, nyaka mago branches nyaka Homa Bay. Koro CIC timo classes mag insurance te. Abo wacho ni wan watimo test mag insurance te. Nitie mwaluongo ni general insurance, mamago wa insure property mag ji, gimitokni. Watimo life bende, watimo mag ji giwegi, waluongo ni individual covers, kod groups mwamiyo kembe kata cooperative societies. Wantie gi kambi machielo matimo asset management. Ageno ni tindalo ni winjo joero investment avenue moro ni money market. Mago are some of our investment products mwauso. Kendo watimo nyaka medical insurance. Koro kawuono adwa ni atwag kodu matin ewi policy mar moto. Iluongo ni moto policy. Koro mokwongo, ang'o momiyo negibed gi moto policy? Nikech ji ng'iewo mtokni tinya wacho ni ng'iewo mtoka ni to aketa ndara. Moto policy bro konyi kapo ni mtoka ni opodho kata mokethre, mamano waluongo ni own damage. Kendo mtoka ni koketho gir ng'ato, idhi tuomo gir ng'ato gi mtoka, kati tuomo ng'ato, samori riembe street kata ndara tituomo japiko. To kendo wakawe nikech chik be wacho ni ok inyal keto mtoka ndara mokikawo ne insurance. Koro mano waluongo ni third party liabilities. Koro moto policy ni opogre tieng' diriyo. Nitie moro maluongo ni comprehensive to moro maluongo ni third party. Third party en policy mar moto mabro mana konyi kapo ni iketho gir ng'ato, ihinyo ng'ato, kati nego ng'ato gi mtokani no. Koro ka gima kamano timre, chik wacho ni dhi ka police bire scene to neno, to gibro mi abstract. Nitie gik ma police dwaro ga mamago, to koro gibro gi explain samoro dwaro no ter gari inspection. Kose timni mago, tibiro irwa office, ti report, to ami form mi filo, bas kise filo, koro kapo no donjini, to wakao kesi ni on your behalf. Yani koro wakonyi, mwayalni, ma kogoi waluongo ni damages. Gimo wachni ni chul no, koro wachulo. Mano third party. Comprehensive to en okava gari kopodho mokethre, waluongo ni own damage. Mano mokwongo. Mar ariyo, kokwal gari ni. To mar adek, ka gari ni owang'. To mar ang'wen, oriwo nyaka third party. Koro kikaw comprehensive, to oriwo nyaka third party cha. Koro kidogi kaw third party. Koro sama
idwaro comprehensive ni kata sama koro idwaro koro kawo insurance, nitie gik mwadwaro. Twachak gi kidwa kawo comprehensive, nitie form mijazo kodwa waluongo ni proposal form. Iketo details ni te, telephone, email, postal kod occupation. To nyaka indiknwa kanyo bende tij gari, nikech wantie gi geche tieng' diriyo, wantie gi commercial, geche mag ohala gi, kendo bende wantie gi geche mag wegi mwaluongo ni private saloon cars mineno mekwa mawegi mok tim go ohala gi. Koro wan gi forms gi mopogore opogore. Koro kisejaso form to nitie requirements mimiyowa, kaka imiyowa copy mar logbook, imiyowa KRA pin mari, imiyowa ID mari, as to wadhi timo valuation. Koro e claim ka bende seche moko wasebedo gi ywaruok mang'eny, seche moko matin gi class moko iyudo ni en gari moro ma geche moko matindo biro gi ma samoro yudo spare ne tek. Wantie gi clauses mwaluongo ni unobtainable parts. Kapo ni en part moro ma samoro garage osedwaro, samoro gara to in ming'e kama inya yude, wamiyi pesa no to koro idhi nyiewo go part no tifit. Koro kisefite tinyisowa. Koro waluonga ni unobtainable nikech wanyalo riwi gi loso gari to en part moro ma garage osedwaro kata ei Kenya ka samoro temo dwaro kuonde ma gitime importation to yude tek. Koro kinyalo konyo, mano bende ikonyowa. Samoro bende kaka lemo timre ni tidwa loso gachi kendi, kik irikni ni dhi loso gachi kendi kapok watimo assessment. We watimo assessment mar gari ni mokwongo. Mwanyisi ni gari ni wadhi lose gi siling 200,000, 300, 500. Kwasetimo mano, koro dhi ahead mondo ilos gachi to basi kelnwa receipts go. To nyaka gibed ma tax compliant, nikech ung'e ni chik wacho ni wachulo mana gik mantie ma tax compliant. Koro kiselose to wabende wabro chako kendo timo reinspection. Kwasetimo reinspection to bas koro waduoko ni pesa ni ma niloso go gari no. Wawinjore ka gi customers, wanyalo chulo gi 50% upfront. Bas kwase chulo gi 50% ni, kosetieko loso gari mosetime inspection molose kako odwaro, to bas wachako waduoko ne balance no. Gima benda nyalo wacho ni customers ong'e ni benefit mar gari ni en gi benefit moro bende mar towing, ywayo gari kowuok e scene kama gari opodhi. Kapo ni oywani gari kowuok e scene mar accident ka orishidi no, wabro duoko ni kalure gi distance moywaye gari. To nitie limits bende kako ketie e policy. Limits opogre mar geche ma private matindo gi kod geche madongo. To we kenda losie e insurance mar gari ni, we monda losie mar school buses. Wamiyo schools insurance mag geche mag buses gi, kendo I'm proud to say ni schools support a lot. CIC nitie gi share maduong' e schools kodure gi insurance mag geche mwatimo. To geche gi wamiyo gi comprehensive kaka sepimo cha, kendo wanyalo miyo gi third party. To gari mar school wamiyo gi nitie gima waluongo the minimum entry age, yani higa mwakawo go geche mag comprehensive mamiyo schools, kata gari ma higni 19 pod wakawo. Koro kapo ni school kawo ne bus ne insurance, magi gik monego ng'i.
ni okawe comprehensive koso okawe third party. Then e comprehensive ka kiweyo gik masewacho ni kokwal gari ka gari owang' kata ka gari oketho gik ng'ato, wakava passengers mae gari. CIC nitie gi benefit moro mwaluongo ni passenger legal liability, mwakava kata gari skul ni obedo hired. Wawacho ka ni kobedo hired gi organized groups. Koro kapo ni in skul in kodwa gi bus insurance, to organized groups okava o hire gachi, samoro gidwa dhi e arus moro, samoro gidwa dhi e liel, wakava gi. Gimwakwero kik overload kata gi one person. Akwayo jo nyikwara mogi ni limwa uru kamora mora ma wantie, wan gi headquarters wa Nairobi, branch network wa benda sewachunu ni duong', kata ka in Nakuru, kata in Mombasa, kata ka in Nyeri, kata ka in Kure, Western ka in Kisii, to watu wan Kisumu, wan e Insurance Plaza, Wedco Center. Limwa mondo wago mbaka mang'eny ewi motor policy kata policy mora mora mar CIC minyalo dwaro, kata investment product masewacho. Jakwara mok jong iro kano ni owala ni gima nyalo timore. Ben ni time ilo motuo kaka montie ni katine inam kaka George. En ohala madwaro chuny kendo thuolo ni wakaw ywe masani. Kaduogo aduogo kae kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwe ni mano chaya sane badi. Machieng moro yano wang' maso nyaka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich saa 2 okinyi. Kik bai. Ticha beach kocha kure saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadokocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy hands a moment away roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokoli instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi.
kawawacho ni ma en Ramogi Night Disco kete manaka. Machiegni kendo nyakwara moge jwange chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu kendo en mor mara ni podi kete karka e chenro ni mar ohala gi mwandu. Pari nyalo miyo paro mopogore opogore kaka nyalo bedo chenro ka in ja ohala bende nyalo ndikonwa rwakwa e ohala ma itimo wabi wamenye kendo wawinja neni kaka in gi riekni mago mag bero weli mamoko kendo sumo paro ne oganda maneno chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Yorno ote machuok kokalo SMS line wa ma en 236000 bende ndikonwa kokalo e mbui mar Facebook yudwa gi nying mar Ramogi TV. Bende ka wantiere kanya kura moge jonga men ja ohala mar juma en kinde mwada winjo sigana mar ja ohala ma bende ntiere sekta mano mar somo ka wawinjo sigan Thomas Agutu ma en wuod Siaya kawuono miyo wariekni ka ginyalo chako ohala no mano mar gero sikunde kata chenro mopogore opogore. Kawuono wamenyo kare mano mar somo mar Dominion Model School mantiere Ndhiwa e county ma Homa Bay. Kawuono nitie gigo ma puonjowa maling'ling kaka ja ohala nyalo donjo e sekta monge kod lony kendo losi skul ma bende konyo oganda mantiere alwora kama sikul ni nitiere. En tich motimo kod min ode ma bende osebedo kae katayo sikul ni kuom kinde. E thuolo ma gisebedo tich mar higni 4 nitie gik mathoth ma gisesomo kendo kawuono wayudo thuolo mar yudo paro kaachiel koda ka somo paro ma omiyowa ne ji ohala matimo gi konde mopogore opogore e piny Kenya kod jogo ma bende diher mar donjo ohala ni mano mar sikul. Wawinjane ni mar Thomas Agutu Siaya matimo ohala e kaunti ma Homa Bay e ja ohala wa mar juma. An gi nyinga iluongo ni Tom Agutu. An wuod Asembo Kabondo. Sechegi asebedo katimo ohala mar tours and travel e Nairobi. To kopogore go ohala no naneno ka nitie ni ohala machielo mananyalo timo to katime mana ni kod dhina an kenda wuon. To ne gima dhi timo to en gima kendo ne nyalo konyo community ma antie to kod ma anyalo wacho ni jo Kenya duto kech naneno ka nitie agap maduong' e gima timre e industry mar awacho ni education sector. Koro school no ka wachako to tuo manenego ji maniluongo ni COVID obiro bo lora immediately nikech COVID. Koro ok na bedo gi chuny mogore to bang' COVID karomo higa 2022 achaka duogo. Kachaka duogo kendo achaka yawo skul no. Gima natimo ni kuom yie na kaka ni gini adwa yawo chakre pre-primary 1 PP1 nyaka grade 8 or class 8. Koro aluongo jogweng' makanyo ba wuoyogo. Kase wuoyo kodgi to jogweng' ang'isogi gima dwa timo ba kwayogi ni mondo gimiya nyithindo mondo gi program madwa timo ba ang'isogi. Koro ang'isogi chieng' moyawo e skul mama gite wawuoye kendo nayudo kane girwako kabisa. Koro kawe yawo skul to gichako kelo nyithindo matin to lengo mara ne ni sama timo ma to moko mas support ga direct ka be nang'iyo ni abro chako kelo mondo bende obed ka nikech nadwa ni mondo ang'iyo gi kaka nyithindo gidongo kendo nyithindo giyudo education makare. Koro mano obedo kamano ma anyalo wacho ni penj mokwongo timo mokwongo higa mwadonjo mar 2022 national examination mokwongo KCPE wabedo namba 1 e sub county Mandhiwa. Kendo kwa gino no motivate wa ni kara watimo the right thing. Makata je mang'eny no penjore to mato school mane.
Koro kendo higa mar ariyo bende wachako wabedo namba 1. Higa mar adek be wachako wabedo namba 1 sub county ka. Koro kaka gini nedhi koromo higa mar adek to wachako bedo gi paro ni kachacha kaka ne ok en karwa, ne wasebedo gi paro mar ni chieng' moro ne wabed gi wadwa kama duong' ma ka wadhiye to wanyalo timo gik mang'eny. Nikech bedo gi model school, koro nitie gik moko machacha ne joka nosegero kaka ne dwaro, to mako nodwa wager kaka ne wadwaro. Koro miyo kawa ne wapo ka parent marwa achiel kuomwa nopenjowa, to nopenjowa penja konya dwaro kama wapuro. Koro kane wabiro kama wantie sani, kae ne en bungu, kendo noyudo ka nena kama mapera mane ng'enyie. Koro kwa biro tato naneno mana ni ka e kama chiemo nwa bede gi skul. Emomiyo ka wabiro ka, to wachako mana beto, to wachako mana chielo ka, to wachako ng'iyo kaka dwayud pesa madwagergo classes. So ohala nyalo miyo ipuonj nyithindo yo makare, ohala nyalo miyo ichiem maber, ohala nyalo miyo iger jogweng'u, ohala nyalo miyo iger community kata piny midakie. To pesa michamo mar salary michulo monthly en mana gima nyalo wacho ni oteri mana ndalo moko, to ok en gima nyalo timo kode gima duong' manyalo loko ngima mar ng'ato. Omiyo anyalo kwayo kata mana an awuon gima seneno ni ohala en gima ber, ji kik luor ohala. Kiyudo giri mo matin, gima ng'eyo ni josungu wacho ni consistency to kod sacrifice nyaka ibedgo ma nyalo miyo ichop kama chielo. Kech ohala kokin mana gi chuny, to samoro nyalo ring gima ber, kara kiny ema gima ber biro tiringo kawuono. Omiyo ohala en gima ber manyalo wacho ni nyalo loko. To bende sani winjo ka iwacho ni weche mag andike sani orumo, employment iyudo ka orumo. Koro miyo ka wanyalo bedo ni jowa mang'eny ochako ohala. Sani koro joma chiemo nikech sikundni kende gin karibu ji 40 machiemo mana nikech skul. Nikech iyudo ka jopuonj ondiki, nitie joma tiye ka, subordinate staffs nitie matiye iye ka, security ka dhoget kanyo, matiende ni families mang'eny sani chiemo nikech ng'atadi. What of ka iyudo ka ng'ato chake kacha, ng'ato chake ka, ng'ato chake ka, ka en gima nyalo betie gweng'. Nikech kata gweng' sani nitie yawuot gweng' kata nyi gweng' masani nyalo yude kaka chiemo mana nikech gibiro ka, to gitime gimoro ka eka gidokie, to mana nikech ohala. Mano ng'iso no ohala en gima ber. Gimiluongo ni ibedo ginene consistency, bedo ng'ama consistent gimitimo, sacrifice, ibedo ng'ama ok ni chunyi gore piyo piyo ka gimotimre ni to ni mae tek ma ok anyal. Ng'ato ilano ok nyal timo ohala e yo makare. Emomiyo anyalo wacho ni mago gik malan ni kokibedogo e ngimani kata chunyi, to kinyal bedo ng'at ma, to nikech ohala en gima ichiewo gokinyi, chiewa ni chal ng'ama ochako gore gi gimoro. Sama ji isebedo ni ji nie bwoyi, jogi te dwaro attention mari. Koro kokin mana gi chuny mar miyo gi thuolo, giwach ni gik machandogi, inyalo pimo negi bende, iwuoyo kodgi maber nikech gidepend on you. Koro matiende ni ibedo ng'at manigi chuny motegno, mok ni ng'ama jamirima maka gipenji gimoro to yose wang', mano kinya timo ohala. Mago gik maselani ohala ka. Bedo ng'ama gibiro kata ka in kodgi tinyalo wuoyo kodgi. To kata mana customers ma koro biro ma iwuoyo gogi, nyaka bed ni gineno gimoro kuomi
nyaka bed ni kaka koro ma en gin nyithindo, en sector mar education ka. Nyithindo e customers mawa, kata jonyuol. Koro jonyuol kabiro ka, to nyaka giyud ng'at ma wuoyo kodgi maber, nyaka giyud ng'at manyalo wacho negi gimoro kuom nyithindgi. To mano kok nyal timore, to iyudo ka kaka ng'ama jo ohala ok nyal bedo maber. Gima kama mondo ng'ato chaki, mokwongo nyaka gima ni mbele en ni location midhiye, kama idwa dhi kete ohala kata mar skul ochal nadi. Nitie joma dware mapiyo piyo, obodo ringo ni mondo kete kamoro kaka Nairobi, Kisumu, e town. Wan kana wa consider location makama, nwang'eyo ni skundni biro chako produce kata mana koromo higni moko 6 kata 7. To ka in ng'ama dwaro mapiyo piyo no bende ok bed ga maber. Nikech wacho ni mapiyo piyo bedo maliet, bedo mapiyo piyo bedo mang'ich. Koro miyo kama idhiye nyaka ing'i. Gimachielo en nyaka ibed gi pesa moro matin ming'e ni dwarre mondo ohalano obed makare. Nyithindo chakataka ni nyithindo nichako biro kae ni ne gitie gik moko ma nyaka waket in place kaka buge, jopuonj bende nyaka idwar jopuonj maber. Nitie skunde moko miyudo ka gikawo jopuonj nikech jopuonj gichulo pesa mapiny, koro iyudo ka jopuonj samoro mikawogo ok gin jopuonj mabeyo manyalo kelo results maber. Kudwa wuoyo kodwa, unyalo wuoyo kodwa namba mare 0727 21 4024 0727 21 4024. Mano namba minyalo yudogo kendo biro biro na kata mana an awuon. Moro bende 0724 again 0947. Nyakwara mogo jong masewinjo sigeni mag ohala. Ma en tiende ni ohala en gino manyalore kendo nyalo kelo ni yuto mari kamoro amora ma intiere. Mane morwa kaka chenro ma ohala gi mwandu ni marwa menyo gi kendo miriekni. Kawuono kiwinjo ma temane odiochieng' makiny. Tie wacho kanyo ni kik ikop wadu e ohala motimo. Tim nonro mari, rang'ane ni intie kod omenda moromo, intiere kod rieko moromo, intiere kod gigo mopogore opogore madwarore manyalo tayo ohala kendo chopi e yo makare. Ako niero kamano kuom bedo kodana chak chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare. Turi koda kendo juma manyien wadhi menyo ni weli mamoko, wamiriekni kaka inyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donje viewsasa.com.